Chris Owino medo kolo matut kendo bomiwa gi kukumare kochopo sa 3 mar otieno. Ji 70 osewito ngimagi kaluwore koda tuo nyaldiema mane omuoche giko mar higa mokalo. Tuo nyaldiema osebedo kalandore e kauntis 14 ka thoth jotuo ne yudore e kauntis mag Garissa kod Tana River. Kitui e kaunti manyoyango tho mar ji 3 ka jomoko 14 bende medo yudo thieth kaluwore koda tuono. Apisa mochung'ne chenro mag kedo kod tuoche pacho ka Dr. Emmanuel Okunga yango ni ji 3,928 oseyud kod tuo nyaldiema nyakne yang muoch mare. Tuono nonego ji 4 e kaunti ma Kiambu dwe mar 12 higa mokalo kendo osebedo ka olandore e kauntis mamoko. Okungo lero ni migawo mar thieth tiyo kanyakla kod jokanyo mamoko e chenro mag duoko piny landruok mano mar nyaldiema. Lakini baadaye kesi zikasambaa kutokana na hali ya ukame kule Northeastern na ambao tumeweza kuona imeleta refugees wengi kutoka Somalia. Hiyo imeweza kuzidisha shida ya hili janga. Vile vile kuna shida kutokana na hali ya usafi katika mitaa duni Nairobi. Kuna shida kutokana na hali ya maji, na sasa hivi kuna kazi ambayo counties na serikali kuu inaendelea kufanya kuweza